Jaod bura magem Elisha Odhiambo koro dwaro mondo chung chenro mar kawo pach oganda joramula e wi yiene kambi mar Shanta Gold Kenya chako kunyo mula mayudore alworano. Magi timore ka penjo ni tiere ni en ang'o matenore gi lwenj mula e area montiere no. Simfroso Kinda nigi ler mar wachni. Odiochieng' achiel tok ji ariyo wito ngimagi e rakruok mapek manyo muoch e kind obila kod jodak magem Ramula manitiere kaunti ma Siaya e wi kunyo mula mayudore alworano. Jaod bura magem Elisha Odhiambo koro wuok oko mar chung' kod joge. Elisha mane loso e alwora mar od bura mamalo koro dwaro mondo chung chenro mar kawo pach oganda kose obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jodak mar Ramula. Tadwa encourage police mondo wabed cautious. Waneka kod treat oganda kaka jopiny kawuono godikinyi police en Ramula jigoyo kada jomoko timo gimoro. I encourage restraint on the part of police. Adwaro kada provincial administration, county administration, wadhi mose wach gold no. I as the MP abukete jopiny kamoro achiel mondo yie investor bokonyo. Mondo japiny moyie uso lope ous. Japiny motamre ok wanyal kawo lope gi thuon. But ma important kik wayie mondo hala madwa tim Ramula okel tho mar ji okare. E twak mare jagore migawo mar mwandu manie bolo Harik Mutai okwedo okang' mamalo ywaruok mosebede kar kunyo mula mar Ramula. Jatelo bende oyango ni ywaruok makamano omiyo Shanta Gold ochoro nyime thuolo mar biro chako chenro makamano. That I think there is a misinformation in regard to the mining operations that is supposed to start at Ramula Mibona within a period of 6 months, because the law provides for that once you've been granted a license, you should start mining operations within a period of 6 months. We've received, because of these challenges, we've received a request for extension of time by Shanta Gold so that they can delay the commencement of the operations, because the communities, part of the communities seems not to be giving them the go-ahead. Ywaruok makamano biro mana dweche machuok tok rakruok maket kod mano bende ne muoch dwe mar 12 higa mokalo e kar kunyo mula ma Isiulu manitiere Bushangala kaunti ma Kakamega gima nonego oganda 4 kendo weyo mamoko kod hinyruok. E chuny weche gite nitiere kambi mar kunyo mula ma Shanta Gold Kenya. Shanta Gold Kenya en kambi ma kunyo mula kendo ni kod lony rang'iny mopogore mag luoko kendo uso mula. Gi thuolo ne Shanta ni kod chenro ariyo mag kunyo mula e piny libamba ma Tanzania. Ipachoka Shanta ni kod chenro mar kunyo mula e alwora mar Imbo mar Kenya kama oting'o gwenge mag Isiulu, Bushangala manitiere kaunti ma Kakamega, Ramula manitiere kaunti ma Siaya to kod Muibona manitiere kaunti ma Vihiga. Historia mar fwenyo mula Ramula chakre higni mag 80 kama kambi mar BRGM notimo nonro mohiu mar fwenyo ka mula nitiere kanyo. Higa mar 2003 kambi mar Afriore Limited noyango Ramula kaka achiel kuom kuonde mane dwaro lesen mar chako kunyo mula. Higa mar 2012 kambi mar Aviva Mining Limited kod Acacia Mining nokunyo buche mokwongo mag mula kido mar Diamond e alworano kendo kunyo buche 14 e kind higa mar 2012 nyaka 2018. Dwe mar adek higa mar 2022 Shanta Gold noyango yudo mula maromo kilo 12,300. Kanyo emano yango Ramula kaka kar kunyo mula minyalo usi. Magi timore kinde mar riwruok makedo ratich oganda Kenya Human Rights Commission to dwaro mondo sirkal ochung chenro mag Shanta Gold e pachoka kise kod rocho ratich oganda. KHRC bende kwedo migepe mag sirkal mochung ne chiwo lesen mag kunyo mula kuom rem luwo chike duto mag puodho jokuny mula e pachoka. Mula e alwora mar Imbo mar Kenya igeno ni biro bedo kod nengo mar shillings bilion 683 kotiek kunye. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Ji ariyo wito ngimagi Odhiambo manyoro e boma ma Ahero e kar chung' od bura ma Nyando